Jopuonjre mag mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga yuago medruok mar timbe njore e boma ma Bondo kod aluora mare. Jopuonjrego yuago nek, mecho mar ang'enge kaachiel kod kuo mar mwandu mag ot kaka moko kuom kit njore ma giwacho ni osemedore e gwenge ma kono. Ka sani to koro giseyo tend arita kwe ma kono endo. Jopuonjrego wacho ni gisebedo ka gichiwo ote ne jotelo mochung' ne arita to onge gimoro amora matimore. Koro gikwayo tend kaunti ma Siaya mondo odonjre e wachno, ka ok kamano to gibiro monjo apisas mag kendo gidwaro ratiro margi mar arita kwe. Wadwaro mondo wanyis county government mar Siaya ni wasebedo gi shortage mar street lights around the university. Street lights manomiwagi ok giti, to magi osekelo insecurity. Nyithindo osebedo ka gibedo assaulted, lecturers osebedo ka itong'ogi, to ji koro luor around this university. Koro ne wakwayo county government ni wadwaro these street lights mondo gibed restored. To ok ni gibedo restored kendo, omedwa moko manicho okelgi ok oromo. Wanyiso bende CS mar energy Opiyo Wandayi, mae ni dala umae kumiae, to kumoro amora kidhi winjo be ni weyo ka dala ler iseloso mobedo maber. Jaramogi Oginga Odinga University onge gi sufficient street lights. The lighting system is very poor. Wan gi ukosefu mar pi kabisa Bondo town. Gini osemiyo jok modak town kocha biro e skul kendo gichulo pi. Seche ma jogi chulo pi adier ok dang' tam ji pi kod skul. Seche ma pi ibedo pump e skul, pesa wa kaka nyithindo ne wachulo kanyo no pump pigno. Koro pressure mang'eny ma joka kelo kas pi bedo matin e skul. Seche ma koro jok madwa timo luoko mayweyo skul, hostel mag nyithindo koso pi. Seche ma gidwa ywecho gikoso pi. Skul bedo molil. Nyithindo dak e condition matek. Seche mwadhi tuomo pi e skul, nyithindo pango line mabor. Iriedo gi ng'ato moa oko Bondo obiro tuomo pi ka. Koro ne wakwayo kambi ma pump mar si ni siasa te ma chieng' osewuok kama, to nego bed ni gi make sure ni pi ng'eny Bondo